Geng'o lal mar chiemo kochakore puodho nyaka e chiro kaka yo mar neno ni chiemo ma oromo oyudore e kaunti ma Migori to kod e Kenya mangima. Gikone jopur kod piny owacho nyaka keto okenge makare mar konyo jopur geng'o lal ma gikone to kelo nok mar chiemo e pacho ka. Juma miyowa mathoth. Lipot yango ni atamalo 40 mag chiemo ma ipuro e piny Kenya lal ka ochakre puodho nyaka e chiro. Gin mopod thiro okenge ma yudo chiemo moromo e pacho kae. Lal ma chiemo kochakre puodho nyaka e chiro be nyaka sani koro kwako kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori ka otenre wego moko mago mag piny owacho sani kotiyo kod jolony e wechego mag pur ma ong'ere kaka agripreneurs mar chopo ir jopur kendo puonjogi ka ginyalo geng'o lal mar chiemo. Jolony wechego mag pur wacho ni ka opogi kod keto maino e pur mondo chiemo yudre moromo e kaunti ma Migori. Maino bende koro nego keti e geng'o lal mar chiemo kochakre puodho nyaka e chiro. Iyudo ni samoro time mane wagolo chamcha koth bende nitiere. Ae kodhno bende ketho kaka oduma, oganda to gi top. Lal mar ariyo nyalo bedo through tuoche. Chon nineno ka jopurwa kao cham to ola store e dier ot. Iyudo ni ng'ich ma dier ot cha mako cham to cham mang'ich osemako ka japur ok nyal tere chiro. Chuno ni either opukgi omi gweno cham kata okotim go gimoro amora. Janet Omolo men jalony wechego mag pur kendo tiegruogno mar Cereal Growers Association wani thoth jopur pok obedo kod lony makare e yore mag geng'o lal mar chiemo ma gipuro. Japur be samoro onge ng'eyo, onge gi knowledge ni to ere kaka onyalo timo mondo duok food losses gi piny. Watemo mondo wapuonj jopur ni kida golo chambi e puodho, ensure ni in gi tandarua moro maber. Tipedhe puothi kache chuny puodho kamoro, tidiro bando kaka ore kacha. Ibo yudo ni sama kori ting'o tandarua cha, yudo kata ni in gi gorogoro moko 3-4 mana dhi lale ilo. Omolo wacho ni chiemo mathoth lale kind seche ma jopur koro keyo kod kindeno ma ikene dero. Itimo gimoro amora maber. Tere kaka isto giki gieki. Samoro kata stoni noendo olil in the sense that oyieyo nitiere iye kanyo endo onywandore. Sachwa onge gi infrastructure maber mar storage kanyo bende kelo losses. A good example is on rech. Migori kae wang'e ni ndalo ma koth chwe to rech bende tho. Tiyudo kidhie chiro kacha tiyudo ka omena nendo puki nikech kaka omena ne nyalo tuo ne en shida. Bedo ni jopur mathoth onge kod gige keyo ma oting'o tandarua kata ogunde mowinjore gin moko kuom gigo moskelo lal mar chiemo e kindeno mar keyo. Iyudo ni ng'ato kao cham ogolo e puodho kata samo oridho cham e puodho okao to oketo gima nelo. Tiyudo ni sama koro japur oting'o chambe dhi go dala, iyudo ni cham koro nitie moko madong' e puodho mago losses machakore kaka wachako golo chambu e puodho. Lal mar chiemo mathoth bende koro biro e kinde ma oganda tedo chiemo mathoth ma ok ginyal chamo duto, kendo thoth chiemogo ipuko ka oganda ojiw mondo koro ted chiemo mana ma ginyalo chamo ma gitiek duto. Ted chiemo moromo ma ji nyalo chamo. Wawe bedo families mang'eny iyudo ka otedo chiemo to chiemo mang'eny iduogi puko. Kanyo bende wadhi asara. Ka opogore kod keto okenge makare mar geng'o lal mar chiemo ka ochakre puodho nyaka e chiro, jolony e weche mag pur bende koro jiwo jopur mondo koro ti kod lony manyasani manya konyogi e nyuolo chiemo moromo. Wakulima ambao wako Migori County wanahitaji mafunzo ya karibu ya kuweza kuwastawazisha kuweza kupatana na mbinu mpya za kilimo na upanuzi wa soko ya mazao yao. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi, bende sewinjo wende mag dend kod pak ma iwero kod joyie mag din ma Lejo Maria. E tielo machielo mar sigand Lejo Maria